Josiasa auchiel ma olap dhog gi ndong' ne kom od bura ma Kasipul kod otiko mar duond bura mar ODM owuok oko kendo lando kwe e kinde campaigns kod yiero ma adundo. Ka gitwak kod jofwamb weche e bore Nairobi bang' romo, josiasago onyiso tend duond bura mar ODM mondo mi jokanyo mag ODM e kar chung' od bura ma Kasipul thuolo mar yiero jatelo ma gidwaro mondo odhi oting' bendera mar ODM. Josiasago ma oting'o Philip Aroko, Rateng' Kotiende e kind jochung' mamoko okwedo chenro mar ODM temo mako lwet achiel kuomgi kata direct nomination ka giwacho ni ODM nyaka we ting' makamano ne jodak ma Kasipul. Wariwuru we were together. Party mar ODM ni we are all members and party ni osewuok kuma bor. Raila Amolo Odinga osemako party ni motegno ma ok wanyal weyo mondo opusre e yo ma ok dhi konyo party. Koro penjo mipenjo no wadwaro ni mondo party oriw nyithinde together mondo miwa direction manyalo konyowa mondo wa build party for now and for future. Ma ka ibiro wene joma tindo party kaka Raila Amolo Odinga osebedo kawacho, tiweyo party ka party en vibrant. To ne wabedo piny kaka jok madhi chung' gi tiket mar ODM ni mondo wabed gi kanyakla mar winjruok ni wadwaro kwe, kwe, kwe e constituency wa. To wadwa ni mondo jo party te oduog kamoro achiel ma e sama waseriwore kaka jok madhi chung' mondo wakel ji kanyakla kaeto wang'i ni wadhi e yiero nang'o. Ok wadewo ng'ama dhi ting'o bandera mar party. Nitie joma oniang' e chama ka ma bende osekedo ne chama mar ODM mong'e ma jopiny bende ong'eyo. Wakwayo ni migi thuolo mondo mi giti ne chama. Kogik e yiero to mi ng'ato ka ng'ato thuolo makare mondo mi ng'atno ma jopiny chieng' moro noyier oti ne jopiny.